kuomgi. Mano en ler mane onge. Omiyo onge ratiro kata diera e wach ma Joseph owacho. Mano e gima ng'eyo. Mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Thuolo be naneno ka dhi mapiyo. Kendo iwacho ni kaka owacho ni president nigi ratiro kata mar luongi in mondo idhi e od bura kama odware buro bedi. Mana diera. To ok nyal bet niya kasewuocho ni ikosona ekiluonga koro ni biye oda kae asichako nyisa gik ming'e na gombo winjo. Isechwanya askori duonga e odi asinyisa gik ming'e na gombo winjo. Ang'o mamono e bura mane ong'adni mondo nwa winji achiel ni kuom jo corrupt judges mane ker wacho en ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Ang'o miyo wachno nokowuok oko mondo wabe wang'e kaka jo Kenya ni rais karatimo maber ni okoyie gi mibadhi manie judiciary omiyo pinpoint ni judge mang'ane kama oyud gi mibadhi makama kata nitie wach momiene mok dhi maber. Omiyo mano mar ariyo manyiso ni ne onge adiera e meeting mane gikelo. To most importantly seche ma baba wacho ni iwacho dholuo moro ni omak gi mafuanda. To ineno ka ker kodonjo gima nokuongo timo to weekend parliament. O weekend parliament nango nikech waduto wang'eyo ni joma noyier gi parties moko gi ne ng'eny molo joma noyiere Kenya Kwanza. Mane dira makende. Omiyo the opposition was even going to be stronger if that stood, which it is up to now ni koro wane jo opposition. Mano ne dhi bet stronger. To timo nango o weekend and it's the same thing makoro timo this other arm of government mondo oket geni en joma rubber stamp gima odwaro. Nekech sani kata kitero gimoro amora e bunge to o make sure ni gigo dhi kalo nekech ang'o nekech gimobilize or the way people towards their side. Aneno ka wach moro ilo Joseph Owino kae. Chalni en bende odwa duogi kaluwore kod gigo miwacho. Yes, mapiyo piyo Joyce mondo watiek wach bura mar doho ni